Loyo ji apar kod abich mawuok Bamburi Mwisho e kaunti ma Mombasa nigi tuo moko yangore ma jochiw thieth pod nono. Jodago wacho ni gintiere koda wich bar mager, del maruodho, lit e fundigi, tielo makuot e kind ranyisi mamoko. Migawo mar thieth e kaunti no osekawo nonro kuom joma nigi ranyisi ma kamago, mano mar timo nonro. Bamburi Mwisho mayudore sub-county ma Kisauni e kaunti ma Mombasa. Gimora mora neno mokwe ka jodak timo chenro gi modiochieng' kodiochieng'. Kata kamano e kar dakni, tuo moro omuoch, tuo mosemako ji ma hewa par kod abich. Unaweza kaa tu usikie kama goti linakuuma saa hizi. In the next 30 minutes wewe umekuwa mgonjwa, kichwa kinauma, mwili unauma, viungo, yani mdomo uchungu, huwezi kudescribe waumwa na nini, lakini wewe utakuwa ni mgonjwa, uko chini kabisa. Na ugonjwa huo kama unaambukiza, kwa sababu sasa hivi mmoja akiwa mgonjwa, kesho mwingine amekuwa mgonjwa. Botokapo kanishika mimi mwenyewe pia. Nikashukua na hiyo homa hivyo, kuumwa na mwili, kichwa kuniuma, kisunzi, miguu kufura na kujikuna. Jodak wacho ni nyithindo ema nigi ranyisi maricho, ranyisi machalo wenge maramoge, del mahore kod olo. Moko kuom ranyisi magengo. Moko kuomgi ma odhi yudo thieth wacho ni imiyogi mana yadh gayo rem kende ka lakteche pod kia ni en tuo mane. Thoth ji paro ni en tuono malandore. Nikaenda hospitali, nikatumwa damu, nikapatikana iko sawa. Daktari wakaniambia hawajui shida ni nini. Wakaniandikia painkillers na nikunywa maji nyingi. Ndiyo ina affect watoto. Watoto wamegonjeka sana. Tena watoto wakishikwa na hii ugonjwa wanakuwa na red eye. Inakohoza na kujikuna na mwili kufanya rashes na miguu kufura. Tend County ma Mombasa wacho ni giseyudo lipode kendo gisekawo nonro kuom moko kuom joma tuo ka girito duoko mar lab kowuok e riwruok mar Kemri ma Kilifi mondo ging'e ni ithiedhe nade. Watu wengi ni wagonjwa. Kwa hivyo watuambie kama kuna dawa za kuweka kwa maji ya kunywa, kama kuna dawa za kuspray, tunaomba serikali itusaidie. Lakini huu ugonjwa upo na watu ni wagonjwa, watu wanagonjeka sana na ugonjwa huo hauishi mapema. Jodak sani koro kwayo piny owacho ma kaunti no kod mano mamalo okas nonro no mondo ler ong'ere e wi gima tuoyo jodak ma Bamburi Mwisho. Komiti